Kweth mopogore opogore mar oganda medo chopo kang'o ka Jaramogi Bondo motelo ne nyasi moyiedhi mar tero buru mar mosenindo Raila Amolo Odinga odiochieng' makiny. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko ne otelo ne kweth mawuok Migori, kweth machielo nowuok Masawa, Imbo mar Kenya e kind mamoko. Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. Kweth bura manorwakore gi lewni mag kit oganda kod timbegi ne jomolo kang'o ka Jaramogi kama ne oike mosenindo Raila Odinga, ranyisi mar nyasi mar tero buru motelo ne nyasi mar atipo odiochieng' makiny. Oganda mawuok e sub-counties aboro ma Migori kane otelnegi kod gavana makono Dr. Ochilo Ayacko ne ochopo mar kuyo kod Mama Aida Odinga ma en migogo e kaunti no. We want to take this opportunity as the delegation from Migori County. We want to say that Migori County is the home of Mama. So as the family of Minpiny and also the children of Baba, we have today come to stand with Baba Raila Odinga as a family in prayer, in solidarity, and in support. Jo Migori ochopo gi dhok chakla ariyo, ranyisi mar giyo Raila ka giyuage. Kendo wa appreciate kendo wa mor, ok wamor amora kamano to wamor ni uchopo bijuak kodwa. Kendo waneno gik mukelonwa, waneno ka ogunde mag bando donjo ka, dhok waneno ka donjo ka lori, locha ariyo. Jod Brahma Awendo, Walter Owino, to ne oparo kedo mar Raila Odinga, ne okedo godo mariwo wi anyuola kod Kenya mangima kuom higni mathoth. Just what he was trying to be against is this thing of people saying Lokacha and Lokani, meaning people from that side and this side. People who are in South Nyanza, Luos in South Nyanza, and the Luos who are here are one. So he loved unity, he promoted that. Komachielo, oganda mawuok Imbo mar Kenya kano telnegi kod gavana ma Bungoma, Kenneth Lusaka, bende ne odonjo paro Odinga gi Sigweya kod Bunde ka girwako lewni mag kido kod timbegi ka giting'o tong' kod kuot. Baba was very close to the people of Bungoma, especially the family of Elijah Masinde, who was one of the freedom fighters. Anytime he came to Bungoma, he went to Elijah Masinde Wanameme's home and even built for him a mausoleum. So today I've come with 3 of the wives and a son, and generally the community from there also to come and say, apologize the way we loved him in life, we still love him in death. Lusaka bende ne oyuago fuok mar Raila Odinga oweyo e piny Kenya, kowacho ni biro bedo matek dino fuok makamano. It was a movement. It will take many, many years to replace him. The political landscape of Kenya will never be the same again without Baba. Korka kore, Gavana Masiaya, James Orengo, mane orwako ogennigo, ne onyiso mor mare kuom chuny mane ginyiso mar hoyo kod bedo e kanyakla gi familia mar Odinga kod oganda Luo duto. They bring their condolences and give hope and comfort to those who bear this burden more directly. Nyende nyasi makawuononi ne ochopo e kinde mane jodong dhod oganda jo Agikuyu kano telnegi kod jaod bura mandia George Kariuki ochopo gi Sigweya ka girwako lewni mag kido kod timbegi kod ogudu molos gi yie chiaye kaka yor nyiso luor margi makende ne mosenindo Raila Odinga. Magi dhialo kaka wuon kwe kod achiel mar oganda. So as Kikuyu leaders here, we are very, very sorry to you, to the community of Nyanza. But we also want to say that Raila was not just a Nyanza leader. He was a national hero, a national leader, and a man that every leader would want to emulate going forward. We believe that Raila was just as he was yours, he was also ours. Tuna haraka, tumekuja tu kuomboleza pamoja mpaka wakati toka hapa twende tukahubiri hiyo amani. Kenya ni jamii moja na tumeshukuru sana nyinyi wazee wa kwenyu vile mmefika huko Bondo kutembelea grave ya mzee. Mayono Raila
E kinde ni maugen ni mag dhoudi mamoko medo limo kango ka Jaramogi mar kuyo gi anyuola Joko Odinga kolure kod tho mosenindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. Odiochieng' makiny, anyuola Joko Odinga bende ikore ne nyasi moyiedhi mar tero buru kolure kod luwo kitgi gi timbegi ne mosenindo Raila Amolo Odinga. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kango ka Jaramogi, Bondo, Siaya County.